Wang'e mamoko kama ni Migao mar somo golo chenro mabiro tayo som jopuonjre e skunde mag sekondar madundo kata Junior Sekondar ma pacho kae bwo kit somo manyien mar CBC. Jopuonjre mokwongo chuth igeno ne dhi donje skunde mag Junior Sekondar igane ka Migao mar somo lero ni skunde go ok bi pogi e kidienje motendre gi nyalo magi. Ma en yo neno ni jopuonjre duto oyudo somo maromre e bwo kit somo manyien mar CBC. En chenro migeto kete tim kotenre kod chik manyien mar chwalo jopuonjre duto e klese mambele motisi ni 100% transition. Migao mar somo lero ni jopuonjre go biro donje Junior Sekondar mana e skunde mane gitimo e penj mar praimar kamago manie skunde misomo e to idok pacho biro somo to dok pacho kaka achiel kuom yore mag neno ni jonyuol bende obedo kod thuolo mar luwo somb nyithindo go. Skunde maonge nyalo matao chenro mag Junior Sekondar biro tero jopuonjre gi e skunde man machiegni kodgi mopuodhi mar tao chenro no. Skunde go mag Junior Sekondar biro dong mana gi nying skund praimar magin tiere no nyinge go kata kamano ibiro nges Junior Secondary e bathgi. Kuom ranyisi, skul miluongo ni Aruda Primary School koro ibiro luongi ni Aruda School mano primary kod Junior Secondary School. Aguch bengi mag chulo omenda ne Junior Secondary biro pogore gi mano mar praimar. E kit rwakruok mar jopuonjre kata school uniform, jokanyo, jopuonj kod jonyuol mag skunde go igeno ni biro bedo kod winjruok e wi kit lewni ma jopuonjre go biro rwako. Lewni man kod pogruok gi mago ma irwako gi jopuonjre manie praimar ka onge japuonjre mora mora biro riembi nikech rem bedo kod lewni mag skul. Lep somo go ibiro ng'iew gi jonyuol kendo onge skul moyiene yiero ne janyuol kanyo monego ng'iewie lewni go. Bende lewni go biro luwore gi chal mar kor lwasi e skunde go, yie margi, kachiel kod kit oganda ma nyithindgi somo e skunde go. Chenro no bende lero ni klese mag skunde mag Junior Sekondar ibiro pogi gi mago mag praimar magin tiere ka bende geno ni gibiro tiyo kod apisi mag skund praimar magin tiere no. Kata kamano, nyaka ket chenro makare maneno ni skunde mag praimar kod Junior Sekondar duto yudo thuolo makare matiyo kod utego kod apisi go. Chenro no bende lero ni klese mag skunde mag Junior Sekondar ibiro pogi gi mago mag praimar magin tiere ka bende igeno ni gibiro tiyo kod apisi mag skund praimar magin tiere no. Kata kamano, nyaka ket chenro makare maneno ni skunde mag praimar kod Junior Sekondar duto yudo thuolo makare matiyo kod ute kod apisi go ka bende thuolo nitie mar medo gero ute somo moko kaluwore gi chenro mag skunde go. Tend skul ka skul igeno ni biro chugo committee matao chenro mag Junior Sekondar. Committee no biro yawa gulu mar bengi ma ok tin ne adek mibiro keti omenda mag somo, gedo kod mago mag tao chenro mag skunde go. Skunde ma jopuonjre dakie biro yawa gulu mar bengi mibiro chule omenda mag dak, chiemo kod wuodhe mag jopuonjre go. Bende committee matao somb Junior Sekondar biro keto chenro makare matao somb jopuonjre go, chenro mibiro podhi gi japuonj maduong' mar skund praimar no. Skunde mag Junior Sekondari biro telnegi gi jopuonj madongo mag praimar kuom thuolo mar higa achiel. Moko kuom kit somo mibiro puonj jopuonjre Junior Sekondar ahinya kopogore gi mago mapile oting'o puonj e wi rito alwora, ng'eyo ratiro mag oganda, bedo kod timbe makare makonyo dak kod oganda e yo makare, bedo kod ng'eyo e wi kit tije ma jopuonjre go biro timo bang' tieko sombgi, weche mag chuny, weche mag ler e kind mamoko. Penjo mathoth koro medo nyuolore ahinya ewi nyalo mathoth skunde manie kor gwenge bedo kod thuolo mar rwako jopuonjre mag Junior Sekondar e skunde go.